Ji auchiel ma gavana ma Migori Ochilo Ayacko owalo e lemo moting'o achiel ma jotend migepe mar pi kod teko kaachiel kod apisas madongo 5 mane ochopo e nyim od bura ma Migori mondo go kogno koro rito duoko mar od burano. Joma ne go kogno oting'o Silas Owuor Onyango mogwel e lemo mar jatend migao mar pi kod teko, Samuel Marwa mogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar riwruoge Saga kod Keyo Madafu ma ogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar pur. Moko ma bende nochopo e nyim od bura ma Migori mondo mi ogogi kogno gin Gerson Okoth Njoga mogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar apaya kod wuoth, Nicholas Rioba mogwel e lemo mar apisa maduong' e rango kaka chenro mar kaunti itimo to gi mamoko. Tich mar yiero waziri en tij governor gi executive. En ma en gi responsibility mar keto ng'ato manyalo tiyo kaluwore gi pache kata gi lekne. Omiyo kapo ni nitiere moro bang' kwasekadho ng'ato, onge kada wageng' mano. To wan wakadho ng'ato kaluwore gi chik momiwa. To koro ka ng'ato bang'e tich otamo, dong' pod executive nigi thuolo mar gole. To wan tijwa en making sure ni ng'ato okadho requirement.